Bende ne dhi mbele kanyo kita kanyo gi Finya Kidi no gombaka gi jaod bura Mauriri kata kamano watio mos kuom ng'ikruok mobedo ang' waduok kod gi ir kanyo mondo wawinjie ni to bedo nade e od bura achiel kachiel kata kamano nyakoro mga juwang' nitiere ng'anyo e alwora mar od bura odwa ni wadwa achiel kachiel wang'iye ni tang'a timore kono. Kewani bado. Kewani. Kewani. Sawa. Okay. Jadi kewani. Jadi mkonia. Yes, okay.